Erokamano nyakwara Ramogi kendo wa gimor mogundho kuom rwaki chenro moro kendo machielo mar Duol kendo kawuono ni pod wan dala maduong' miluongo ni Kisumo kendo kawuono ni to wadwa ni mondo watudre gi wuono nagi moro mabet opogore matin nikech pok waloso kod ng'ama chal kode e chenro ni nyaka nwachake. Awuoyo kuom Peter Dawo. Jomong'e weche mag adhula thur kaeri ong'eye maber nikech en wuoyi mane go adhula kabisa to kendo logi wiye. Wadwa ni mondo opimnwa maler ni to wiye no ne chal nadi kinde no pod entie sani kendo kawuono wadwa ni mondo warwake e Duol kopimnwa maber ni to wach adhula chal nadi e thur kata mana sani. Erokamano ahinya migosi Peter Dawo. Ng'eny jomoko ma kamoro ok dongo ahinya nyalo wuoro ni to Peter Dawo ni to en ng'a, to kapok achopo kanyo wapenje ni to sani itimo ang'o? Amosu oyawre uduto. Sani atiyo gi County Government of Kisumu. Atiyo Department mar Sports. Currently an manager Moi Stadium. Kisumu Kanyendo. Machiegni kachok chiro miluongo ni Corona Market kachacha. Kanye ma chiro non tiere, kanye ma stadium non tiere. Erokamano. To ji mang'eny ok ong'eyo nikech in ng'ama ne idewa ahinya pani pod idewi sani to kinde ka chal ni nidwa ng'erie moloyo sani nikech anyalo paro kane an ja form 1 kinde makoro utugo Africa Cup of Nations hapa ni kaka niluongi koso niluongi ni Mandela Cup. To nilo gonde mang'eny apani competition no nilo gonde 10 ka wiya ok owil ahinya kendo jo Kenya mang'eny nong'eyi ni kapo nong'ade ang'ada kucha chande to kobiro to lwar ewi Peter Dawo to donjo mana e gol. Pimnwa ni Peter Dawo ni to nowuok kure mondo kore kwanene kotugo ne Gor kama chacha endi higa 1987 kama ne koro adhulo chwo chieng'ni. In niwuok kanye, onyuoli kanye, idongo kanye mondo kore kichop kama igoyo adhula machal kamano? An onyuola e dala miluongo ni Kericho higni 58 mokadho. To nasomo Kericho matin e skul miluongo ni Kimuku Primary School. Asomo standard 1 nyaka standard 2. Mana somo Kimuku Primary. Then awuok kendo Kimuku Primary man Kericho Kanyendo. Adhi e skul miluongo ni Highlands Primary School. Highlands Primary School. Man is Twin Town Kericho Kanyendo. Tengecha Road Kanyendo. Then kanyo achako standard 4. To adhi nyime nyaka class mar 5. Then okona timo CP Kanyendo. Nochako loka adhi Kisumu. Koro Kisumu nasome skul miluongo ni Area Primary School. Area Primary School nadonjo e class mar 6. Koro natimo standard 6 and 7 Area Primary School. Mano ne 1977 kana timo standard 7. Then 78 kana join secondary school na join from one St. Mary's School Yala. Then St. Mary's School Yala atimo 4 years. Mano 78, 79, 80, 81. Then kaka na perform gwa mpira manago nendo wo nanowacho ni nene roko natimo maber kendo adhi kendo Ramba Primary School mondo atimango Ramba Secondary mondo adhi anuo form 4 kendo. Koro 82 nanuoyo Ramba Secondary natimo form 4 Kanyendo. Bang' tiko form 4 Ramba Secondary, that was in 1982. Then high school nadhi school moro ni Greenfields College. That was in 83 kana timo form 5. Then 84 atimo form 6. Then koro na complete high school Greenfields College in Kitale. Man was in 1984. To kadwoki chien kama nitime isomo St. Mary's Giramba ni to kata mana gi Griffins ni benigo opira dire no. Mpira no chakre kana ni primary kana ni Highlands na mako goal. Nan goalkeeper. To mpira nago matin. Then kana biro area, tayudo ka area negi go hockey, but they're playing a bit of football. Then I did a lot of hockey. Anago hockey mang'eny kabisa. Kana area. Mano Kisumu. To mpira be nago matin Kanyendo kech hockey was the topmost sports area. Ngi skul ni skul wa inde. To inde nego hockey. Koro what actually changed again kana this St. Mary's Yala, tayudo there was no hockey, football emanentiere. Koro nawe hockey tadonje football.
kana donjo St. Mary's Yala, mano 1978. Koro matiende ni adhula ni ichako go sama koro idhi e secondary. Machako koro adhi e secondary e kako chako go maber kabisa. Nikech in primary nago hockey. Koro kadhi e secondary kachako koro mpira. Ma hockey ni be ni go mna maber. Hockey nago maber. Mara kada ino St. Mary's ni go e hockey. I don't think dida go mpira. Da concentrate e hockey. Koro kamoro dine ok wang'eyo ahinya. Kamano. Koro itieko Griffins College. Ai koro wach mar adhula ma koro idhi e gor ni to kendo koro chako wuok nade. Nikech kanan Griffins College atieko 84. Then nitie team moro iluongo ni Rarcom. Rarcom en team mar jolos yore. Rural Road Access Program. Jok mane loso yore kanyo, the other team, negi team kanyo endo, team nengo Division 1, Kitale kanyo endo. Koro kanan e high school, to naja gocho negiga. Koro ma school atiko from 6, then koro adhi fully gocho negi. Koro gimi teach moro mana tiyo kanyo matin, kaka casual, tagocho negi. Koro nan Kitale kanyo tagocho ne team mar Rarcom nendo. That was in 85. Koro donje gor ni endi 85 pochopo 86 nadhi join railway training school then masani in railway training institute. RTI, yeah. Yes, that was in 86. Koro kana join RTI in 86 to nentie games mag kikoso. Ma gin games ma itime annually to involve all the parastatals in Kenya. So it came to happen ni team mar railway nagocho team mar railway Kanane College, Railway Training School. That was in 86. To the tournament was held in Meru. And I was the top scorer in that tournament with 6 goals. That's in Meru. Kanye mane gojo goro nena. Nkech kano gocho kaendi, no wan gi jotugo moko mane gocho ne gor mane nitie posta. Kaka Samio Nyango, Nyangi Odembo. Koro gimene gibiro loso kode gocho ni jogor penjo ki anyalo yie mondo atimang'o mondo agoch negi. Takone gini had no problem. Anyalo gocho negi. Koro the late Jojo Uma mane team manager mar Gor Mahia after the tournament obiro moloso koda. To penja nito en nang'o inyalo gocho ne Gor. Takone sawa onge problem. Koro na join Gor 86. Kolure gi performance mana timang'o mane gineno kana gocho Meru 1986, the Kikoso Games. Yes. Koro kamane kaka donje. Kamane kaka donje Gor. To abo temo penji mang'eny moloyo wach mar kama koro idonjo gi e Gor ni to gimoro chando wiya ka diere manigo mpira ichake St. Mary's michake idhi kode Kitale ni. Be pachi moro ne nyisi ni kamoro nyalo dhi nyime kabisa gi wach mar mpira ni koso ni goya kaka igoye ga school. Ndalo ne onge gimoro ni anyalo gocho ne national team anyalo gocho jan Gor Mahia ne onge anagocho jane anago mpira kechero mpira ne na passion ne ero mpira kama no kana ngeni mpira nyalo tera kamoro mano ne onge kabisa. To benintie jomoko again ni kata bedo ni en kamano to pod ni winjo kaka ne opira gore kamoro nyalo winje kata e radio sama ji gocho. Benintie jo adhula moko ma kani winjo to ne mori minyalo wacho ni kamoro inyalo paro ni an kabet maduong' ta nyalo gombo go opira ka ng'ane kata ng'ane. Dero kana gocho lule gi ne nitie National Watch ne nitie Samino Kempes na watch kaka ne gigocho ga Alan Thigo gini Alan Thigo Otieno Buri gini kaka goalkeeper kech kana Kisumu Gor kana biro gocho Kisumu to wono ngene tiyo Kericho to ne en fan mar Gor Malich koro nyaka no biga kubiro Kisumu nyaka kawa to tere pap koro na ja watch ga jo kaka gocho to kana ngi paro moro ni chieng' moro ni amba nyalo timang'o anyalo bet kaka joge an paro ni mpira manago no ne nago kama nendo to kara kiwango manago jo kara ok nang'e na nyalo timang'o nyalo chuma mabor kamano. To kama koro isechopo ma koro iseloso gi jogor koro ginyisi ni dwa donje Gor ka in ni winjo nade in kech Gor tapani kata mana kinde cha ne en tim maduong' mani wero ni timbe oluoro. Na winjo maber to ok nakai matek kabisa kech naparo ni kaka gocho ni endi anyalo fit e Gor mi winjo ga ma winjo cha to
I just took things normally. Wacho ni why join agor. Ane gima bro timire ane. To baba umani wacho ni ohero gor kabisa. Kinde no ne pod entie to en kani nyise ni an koro jogore mokawa. En ka nyise kama winyo maber nikech ne en fan mar gor, lakini gima nowacho kabisa kata na join gor nendo nani college that time to kona ni nyaki make sure ni timango tik training mari mani gima nojiyo kabisa gocha to nyaki timango nyaki tik training. Aya kori donje gor idonjo iga Praboro gauchiel to tournament koro biro maduong' iga maluwe. Kori donje first 11 mar gor ni nadi? Kana donje training mokwongo, in fact agwero kamano ne jotugo mananwang' kaka Austin Duol, David Ochiengi ne girwaka maber Kamoga ne girwaka maber malich, ne onge push and pull cha kich kata Abdalla Shebe be nanwang'o gor Oronge be nanwang'o to kaka nadonjo kamanendo onge ng'at mane like ni to wendo ni endi ne kaka nadonjo maber ne girwaka maber kaka gone gero kamano. In fact ne magimiyo kinachopo ko mantiere kich kaka ne girwaka maber malich. Yes. To kaka koro ne girwaki ni to podi nyien. Ni timang'o kata ng'o manotimre mondo koro gine ni ng'ani kako biro ni kore na chiel kuom jotugo maber makata kawan gi game moro maduong' to kore ne mikete. Kech gima notime mokwongo match manamo ago mokwongo nago City Stadium. To aparo ni okonago maber. Manyaka fans no yuak ni man ng'aukelo kendi. But Jack Johnson aparo nong'iyo what he wants in me. Despite the fact jine wacho ni man ng'aukelo manyien nini. Koro kano achako go the league matches, then I think the goodies came to be on my side. Koro na achako lompiche. Koro mane kaka nadonje first 11. Yes. Koro chopo kama koro Mandela Cup biro ni. Inyalo pare tuke moko mopogore kata mar group kairi games mage minyalo paro kapok koro wachope final gi Esperance nikech mano nang'e ni en game maduong'. To jani no ne chal nade? In fact matches manachako gi Somalia, team of Somalia no dhi okonaneno karach ahinya gi team stages mokwongo giko okonaneno karach no gocho, then kano dhi nyima manyaka chope quarters, not quarters, semi-finals. Kanye mane wach ok ne bere kabisa. Mane match mana nyalo paro kabisa. Manogoye mana paro ngechini golowa. Kano gocho gi Dragons okweme ma Benin. That match nogo away match mokwongo. Then no draw 1-1. Koro kano biro kaendi gine gi fight kata for 0-0. Then coincidentally kano loyo to gimbe gi equalize. Kwa loyo to gi equalize. Makoro nocho kama makoro en 2-2. To sabose timango sabose rumo. Manyiso koro they are going through to the finals. On away goal. Rule, yes. Then dakika mogik kakoro nosibo 90th minute. Fans uchiya kuwuok koro oselowa. To Tobias Ochola jua kali yudo mpira to wito. Kaka no wito mpira no entro lwari wiya tamba goye motimango oloyo. That was the third goal. Kikelo mpira ichuny pap kaendi to mpira timango biro rumo. Mwadhi finals mane match manyalo wacho ni nanyalo paro kabisa in the whole tournament. To makoro ineme ilo the defining goal mamiyo makoro rwako we final. Pachi parang'o sani? En great. Aparo ga malich kabisa that kibi lale pacha. I won't actually forget it. Sama koro iselogini koro udok kata mana changing room kata sama koro loso kata coach giwacho ni nao. Jinogo nairo kamano jok mane timo blanda defense kamano tingo moloto ne bansanga kabisa hiyo tino basanga kejini no ngosingoni mistakes negi golo, but mistakes happen in football. Kore ngene gikora ni ikonyo malich ine mireso kabisa kech kore ngene blames ne bire ni defense, why are we scoring to gin be gitmango in they can defend. They can defend. Koro majano rucho gik manotime marache defense kanyendo. Koro udhi final nikech final ni ne lich kabisa. Nikech Esperance ne en team ger kabisa pod en ti kata nyaka sani. To wa Tunisia apani nuwa gi 2-2 kucha chande kapare maber. Koro duogo kaeri 2-2 ma
chunou kabisa ni either ulo gini to kata ka udro to draw matin moko chope tucha donge koro dwa timore nadi kaeri nikech neno opira matek ma ng'eny ji ne paro ni gini eri kamoro nyalo pusore lwetu mana kaka uruone Kenya kaeri. Gimana tume kuongo anyalo nyisi the first leg kaka no walk. Kone kuche it was tensed. The stadium no bedo packed and one ka jotugo wan gi paro moro warabu kaka chalo ga wacho man the finals joge nyaka bi kwalo wa matin. But no kite behind our mind ni kata ki kwalo wa but we have to all to work hard. Nyako team attack. Wangene ko nyalo timo ko nyalo lo jogi eki. To timre matin ka mpira osechakre kodhi nyime gimo ka dakika matin kama indi to giyudo penalty to giloyo ka giseloyo then ochako gocho kendo ichaki nonge penalty mar ariyo but I thank you to government at that time they had that spirit of playing which experience was 2 goals up and 2 goals paying to agocho then late in the game the late Kamisi Magongo, may his soul rest in peace, Olompira Moro. So they were leading 2-1. Kura Gocho Kendo, the other thing also happened like in the semi-finals. And that's the only goal I scored with my feet. Yes. That was in the dying minutes of the match. Apare. Yeah, in fact, the fans no siya kuwoko kokoro mar papni, giseti mang, gise locho. Then Kamoga, Ogompira. I think it was touches a deck. Kama rogo mpira tulwari windolo, the ndolo flicked it. Ogogi wiye. Tambi ngeno karito kachacha wacho ni kamo bete sani watema ne, atema igitia na nebitia na banya loyo. Then ka temo kamana, mpira dungu dio loyo. 2-2, kikali dire paka mpira rumo. Uzerumo kamana. Kuro is another day again. Maneno kanya sai no konya kinda and I saved the team. The dying minutes. Yes. Koro usea Tunisia, koro duogo Kenya. Second leg, koro kaeri wach tek nikech kapo ni gimoro pusore matin to gini osechopo machiegni kabisa to fans bende koro pongo pap. Hapa ni nen Kasarani yeah. Moi International Sports Stadium kaka niluonge dire no podo nyien. I think the first international was the match. first match chal kagima no lose mana nikech koro match no. Koro jo Kenya ng'i ma radio ni kae yana nyalo pare ni gweng kuchacha no winje radio nyalo paro jatug gimoro niluongo ni Malulu aparo ne ger kabisa. Koro chal nadi kaeri tension ng'eny kosango sama koro donje pap ung'e ni kawuono en kawuono. In fact, tension moto nonge ko kamane enana no abet piny kaka jotugo apart from coach mio the normal sentiments one jotugo no abet piny wacho ni this is the time manyaka otima nyaka kawe kikombe niendi this is the time nyaka kikombe niendi forget about the 2 goals manegi loyo in Guinea in Tunis ombo temuru kaka jotugo ka indi we can do it wanyalo time kama nendo and we all had the spirit. Then we all agreed wacho ni ngato the team gimonyalo time department mare maber. Each department ngato tem kaka nyalo temo. If kin goalkeeper department tem kinyalo dino the goal. A defense tem kaka nyalo bengo mpiche. Midfield tem be kaka nyalo distribute mpiche. Strikers kabe tem any chance monwango unge ko nyalo timo nyalo lompira. But problem ndugu kendo ni samaten jogo selowa. 1-0. Kuro nyakwa many kendo gol moro. Kendo Abbas Kamisi Magongo ni may soul rest in peace again. Wayudo corner. Corner and those guys actually they on me. Negi maki Waro wangagi umo wang all these other things. To kiso nyiki wacho ni natuga watch moro. Na winjo ni wacho natuga watch. So it's God given gimi paro kiyini ngindi gimo makocho kunya puonji kajikina ka situation kama indi jokadini jokamaki ineno ka you can get opportunity nyalo timo nyalo di logo in then what can you do nyalo timo mondo inane kenyalo mpira kuna mingine uonde na atu watch na kama indi koro defender mane umo wangane magumu mecha dongeni ngane pot to watch tana ngini ngatago mpira yes koro kitambo ting no ngeni ngachogo kona cha tana sedu ngama timo maloyo. In that picture King Yokajacha, in fact, no the Austin Diario, but it was first on 8.
Then Austin ema ne captain do. Yeah, Austin was the captain. Yeah. Then adhi aloyo kamano so. Koro chini kam iguome piny kae ni. Woche tond woche kuna tu woche. Ah ne bera yes. Tond woche ne bera. Koro joma ne dwani mondo maki kae. Wacho gi pare Waro wangi kiango ka koro gin gipani ngani to koro gin kaka football nyakiti gi mind mari neno. Koro ng'ato kaka no concentrate. He was not concentrating on the corner mabedo tekencha. No paro ngani utik we woche ni mondi moda maki ane. Koro pache ngeno keto kaendi. Okono ngeni mpira morit man. To sama iguom kani to wangi to ni kae. An kucho. My mind gi wangani kumigo e kona. Yes. Koro loyo, koro dhi bet nango ka. Kwase lo mpira kama nendo end. Mpira dhi nyime donge. Koro no aredo kabisa. Nyese okonyo ama owuok 1-1. He took the trophy. Kora away goal konyo nikech kocha tatu nuselo Ageyo. Yes. Wow. Ma jani malich ahinya nikech iwuotho ma idonjo e gor to kibudho kata tournament maduong' kama yudi tilo gonde 10 iwacho ka eri competition no achiel kende milo gi tiende kama ne utugo gi Dragons ma Benin donge. Benin ya. Koro bang to kanyo kabo ngadi matin kanyo banya gwele kama nikech that year nabedo ranked 6th in Africa after Bedi Pele. Yeah, they were bit ranked 6th after Bedi Pele in that year. Yeah. In Africa. Yes. Wow. Kata mana gine Africa Footballer of the Year bapa ni bedo shortlisted kanyo gi jok ma yowuoyo mane tekre gi ng'eny wach mar football kaeri. Koro bang' gor kaeri to koro apani kinde moro chak idhi Egypt. Egypt, yeah. Egypt adi 1990. 1990. Na goch ne team moro na goch ne team iloni Arab Contractors. In base in Cairo. Yeah, they are playing the top football in Cairo, yeah. In Egypt, sorry. To mano no dhi nade. Na ni contract maro ania to gima joke ne mpokong'eyo kana adi Egypt. In fact, tina moro sebedo ka Ramaga. Koro kana di Egypt kucha gima na paro ni maybe joga na nyiso ni tienda moro kayo kango ka berta na duka paro keno ni lakini contract yangu 1 year. Hapa ni tienda ni kaka bet nyalo sustain na 1 year no endo. Ina no mistake manatimo keno. Nyalo sustain 1 year no endo. So okana perform maber kabisa and nobody in Kenya never knew ni nangi inje ni moro manago kaendi na. Ikachana pano joga no mia contract kagi duongi nwango ni angi injury moro kechikani anakadho medical akadho fitness to kani gin tienda ni moro ne gine ene ranch so makada nyiso ni I had an injury before then they could have treated me then I could have played longer yes. and better yes you know yeah so I played for 1 year I performed the way I could then I never renewed the contract. I came back after playing for 1 year. So when I came back, then stayed I think for about another 2 months. Then I went to Cairo. Not Cairo, Oman. Yeah, for a team in Muscat. In Muscat, Al Seed Club. We're based in Muscat. Then Gimba go to for Duchamedi Aboro Kamaindi. Then Katiko Duchaboro then I do work in Kenya kind. That was in 91. So 91 Kaduga joined Gorkendo Martin. For a few months, played a few matches and Gimacha Chiel, can't get you against Hellenic. Then after that I hung my boots. Koro king'iyo career nino. Ang'o ma mori ahinya career nino kaka ning'iye kaka no chalo gi gik mane manage timo. Okanega during time marwa mpira ne passion. Okanena gima no paro ni you could earn a living from mpira. During our time neonge kamano. Wach mar mpira being teach koro na ngene dugo biro bang kendo wadhi go emba kwa so mpira. Koro at least anyawo chero kamano go mpira. Omiangera kok the whole world Africa at least ngato ngene nitie bwana mane go mpira iluongo ni Peter Dawo. Kora more at least gima na timo in football.
Koro kipimo kaka nigo adhula, ng'eni setuome matin kiwacho wach mar passion to gi wach mar chudo mawuok kata yuto mawuok e wach adhula ni. King'iyo kaka nigo mpira kinde cha, tichaki ipime gi gima koro timre sani, inyalo wacho ni pogruok mane mantie kaka ng'ama nogo adhula mana maber chuth kinde cha, to koro ing'iyo kaka sani koro tugo ni koro ringo. Ok, sani mpira sani endi en katich jotugo goye nong'o chudo. Ndalowa nogoye no wahero. Koro kinong'o pogruok wuok nang'o, gimigo gi chunyi mokipar ni ng'ato biro chuli kendo. Igocho maber malich. Kech chudo ntiere, chudo onge, intie kare. Sani endi mpira is paying now. Maka pesa no onge, to ntie problem et mang'o gocho sani endi. Koro mane ma affect mpich wa sani endi. Keje nwang'o sani endi ni timbe mang'eny onge sponsor ngi ang'o, gionge pesa. Koro ngata gionge good players, they're not playing so well nikech pesa mo nigi chulo gi cha ogitimang'o ogenwang'. Koro chuny gi gocho mar gitimang'o dok piny. Mane pogruok mantie sani. Nikech ndalo wacha ni gocho inonge gimitmang'o gimibiro nwang'o, inonge that fame. Kendo bang'e kendo inonge ni jotugo chon ne gibedo employed e companies. Koro in gi tiji mitmang'o itiyo, to mpira cha en part time idhi go mpira. Koro by the end of it you still get salary ni nyaka inwang'a nwang'a. Emomiyo ne baba uwacho ni opira to go agoya. Lakini ni gine konye. Konye mali jokene ka sani endi. Donga go mpira orum. Na achama ng'o koro sani endi. Koro achamo school mana dhi echa. Ma that time kata kigo mpira no endo, maybe ntiere gimoro mitimo bang'. Ging'eni koro biro bang'e sani kwa neno sani endi. Kech ndalo chano inyango go mpira, ok nong'eyo ni one time ibiro stop go mpira. Kiwe go mpira, then who is going to pay you and you're not playing football? To king'eni kigo mpira titiyo, iwe mpira, tingi tich mitimo. Dongi budhi nyime gi tich iwe mpira. Koro sani, kapo ni nyathini moro, kata nyathi owadu moro, kata nyathi nyameru moro obiro wacho ni ananeno ka wach adhula ni madwa ni mondo ago. En koro advice mane minyalo miye sani, bedo ni koro piny oselokore kaka lokore no. Inyalo nyise gima opogore gi mane baba wonyisi cha. Gima nyalo nyise sani endi ni mpira ber malich kendo chudo maber. Ineno, obedo well behaved, maber, otimo well disciplined. Obro mpira maber, obro earn a lot of money, ineno. But obro earn a lot of money, then mpira nyaka birume kamoro. Nyaka birume. Koro sami an pesa ni mian kamendi, teme mondo itimang'o invest kete gimoro kanyo maka mpira rumo, to at least you can turn to gino nendo. Nikech wano gano nyako ni wano go mpira pesa mane manonwang'o, ok onge pesa manonwang'o maber meng'ando nyawacho ni nyalo invest, ineno, ok nonwang'o. But ok wayuag be ni nonyuolwa sama rach, mane kaka Nyasaye nopango. Koro jok ma gocho sani gieki, wa advice gi maber ni mpira ntiere, kendo chudo maber, be discipline ko mpira kaka inyalo goyo, nwang' pesa minwang'o maber. But at the back of your mind, ng'eni mpira no biro rumo. Tie tembe mpira biro rumo. Sama mpira no rumo naendo, ibiro chamang'o, ibiro dak nade. Mano wach mangima kabisa miwacho no. To king'iyo sani nikech nitiere kata mana nyithiwa makoni kaluo ka ma sani go adhula kata mana e pacho ka, to moko be go e pinje maoko. En puonj mane minyalo miyogi kata mako joma dhi neni kaeri, en puonj mane minyalo miyogi kama pod gin e iye kanyo ma pod gigoyo adhula ma kamoro pesa koro biro maber moloyo kaka ne chal chien kucha chande. En gima nadi manyalo konyogi mondo ka koro kinde ochopo miwacho no to kik gichandre. Gima nyalo nyisogi ni sama Nyasaye omi teko, Nyasaye be pod ogwedho talent min go nendo, Nyasaye pod ogwedho pesa minwang'o maber nendo. Teme kaka inyalo. Pesa min go nendo teme mondo invest kamoro. Maka mpira biro rumo, to inyalo kami turn back to. Kamano. King'iyo kaka adhula gore e thurka, kinde ucha nikech higo nogo no
mane Gor Mahia okawe cup mar Mandela ni, okawo kombe no. Higa onogono ma bende Harambee Stars be notugo maber kabisa. Ma pan nodhi nyaka finals dong. Mar fourth All African Games, yes. Koro ang'o mosetimore nyaka higa no king'iyo sani, nikech sani eri gik moko ok dhi maber bwana Dawo. Kata king'iyo maber iyudo ka kata mana continental tournaments gi timbe wagi ok chop kuma bor, igolo gi agola piyo piyo. King'iyo kata mana Harambee Stars no kuma gidhie malong'o onge, makata obed mana ni en World Cup qualification kata en AFCON, igolo gi mana piyo piyo piyo. Kaka ng'ama nogo adhula maber kabisa, ang'o motimore? Wach mar timo mar national team ogoch maber ni endi, ng'eni gino stream piny mochope club. Nyako bi e club koni. Ka club ok perform maber, nyako bed gi national team maber. Then national team wabe onge consistently. Jotugo magocho national team nikech each time ka coach moro biro to biro gi jotugo manyien. Each time moro ka coach biro gi jotugo manyien. Onge that consistency in the national team. Then the other thing again, aparo ni wach mar finance be e club osampiny gieki. Ok inyalo penjo ni to ndalo machon ni onge sponsorship, but the clubs were doing so well. To sani nitiere sponsorship and the clubs are not doing well. Clubs are not doing well because now everybody is looking monetarily. So the teams are not perform maber ka pesa onge. Then the other thing aparo, the leadership man go be aparo ni should actually change. Ji matimango ma manage football e pinywa kaendi onego bed jok ma are football oriented, gin jok mohero mpira. Ok ni yera mpira gi quotes kama nendo, lakini iye kaendi nitie gimitmango giminwang'e. Yes. Ko un kaka kata mana jogor machon, ang'eni moko ng'eny gi pod nitie. Ben baka mogoga nikech kata king'iyo mana Gor wuon otema adier e Kenya kaeri, to e Afrika kato chopo kuma no chope cha otamore. Ng'eno ginya chopo kanyo ke sani kido kata competition mantie sani e Kenya kaendi. Onge competition mantie sani endi. Makata kendo wango team koka o league e Kenya kaendi mondo dio perform maber kucha. Ok dhi perform maber nikech onge competition in our league here. Chon kanino kata ne teams gieki. Kata the lowest team nyano kata ni Nzoia kaendi, but it's a good team. Winjo en team motegno malich. Mi paro is the top team kokitmango koking'eyo ni kine Kenya koking'eyo. Yes. Koro that competition be onge sani in our league here. Ang'o miyo kel competition kaka nen chon? Watim nang'o mondo koko akele? Competition nyaka duogi piny kaendi. We should have ji mabro konyo clubs moko gieki. In ka jotugo moko nitie maber to gi back off giwacho ni kwa gidhi goche team ni endi, kesa ni en pesa, wadhi goche team ni endi, ka unge pesa kwa timango, to kwa goche. Kwa yurika most of the players, because of the financial ginemar club, they tend to leave the club, kech pesa ngo, pesa unge. Kwa remani makilo wach sani chon, chani ngeni, competition beti kama ngeji yok nade wach mar pesa. To sani everything, lo regi pesa. Kuro kama pesa makethe football ni, to wanyalo timo nadi kata mana golo talent, sani wacho ni nitiyo county ma Kisumu. En chenro mage minyalo kel piny kaeri mondo kata nyithindo ma pod nie school sani, nyithindo ma nie colleges mopogore opogore nyalo donje wach mpira ni, ma mpira ni dhi konygi e kinde mabiro, nikech adier mar wach en ni kata mana school mwadhie ni tidhi adhiya, lakini not everybody ok jite madhi school madhi winjo gik matimore kuro manyalo yudo konyruok e wach mar sikul ni midhi go nyaka nyime kabisa. Somo matin to bera konyi gi gik mopogore opogore, to nitie joma konyruok margi ni e ng'wech, ni e opira kaeri. Koro e wach opira ni en ang'o mitime mondo ne ni nyithindo ma kamoro mich ma Nyasaye omiyo gi en mana adhula ni manyalo konyogi? An kanya duoge kendo wach mar federation marwa. Football Kenya Federation onemeketo structures madhi mashinani piny kucha cha. Makata piny kucha onego yud some league migoyo, not malo kaendi. Ng'inte jomoko piny kacha league malo kucha
mok bed sponsored. The federation onge structures piny. Koro konyo nwang'o structures ma federation to kwa piny, obed league kwa piny, grassroots kucha kabiro malo kama endi, will get good players. Will jotugo maber malich. Koro gichak kanye nikech wach mar federation to en siasa ma ok rum. Masaka sai winjo kaka kata sani donge waonge gi federation. Onge federation sani. Koro piny kae kuma nitiere skunde, kuma nitiere counties, kuma nitiere ji mopogore opogore machal ka in kama eri, mong'e kaka wach adhula nyalo kelo konyruok. En ang'o mwanyalo timo kata mana gwengewa, kata mana locations mantiere, mondo koro kik warit mana ni chieng' ma jo Nairobi kande ol gi siasa kore ka adhula biro chako idho malo kaka ne nitie chon. Ok onego sani kata wacho ni oket kata an annual event donge mondo kanyo scouts can come mondo kaw jotugo kanyendo. Koro en gima itime annually, wuonde ni itime December. Na between January gi November kaendi jotugo go timo ang'o. Koro onego bed ni nitiere some games madhi on throughout kuonde gieki. By the end of it, when in December, one some peak tournament, scouts can come and get players. Sani king'iyo, iwacho adier ni pesa tema koro sani timo gik mang'eny. To king'iyo talent mantiere Kenya kae, nikech iwacho gimoro mobuoga ni onge competition. Tiene piem moro malong'o mane nitie ka chon cha makiyudo jagor, tiyudo ja FC, tiyudo kiang'o reunion giri ne club ng'eny. To moro amora mineno to nitie. Inya paro ni the top team. Koro sani king'iyo timbe mantiege, be pod nitiere talent kata tugo maber ma ji nigo minyalo wacho ni an kang'iyo club kaeri to aneno ng'ane gi ng'ane pod tugo maber e thurka. Koso nodhi orumo chuth. Ok ne kendo kadok chien mapiny. Chon nonge gi foreign players. Inena, chon nonge gi foreign players. Then ana kada wach mar foreign players na paro ni kako kete keni foreign players per club abich auchiel. Onego be reduce kata 2. Mondo oyude local talents mondo timango. They can still play kaka these foreign players. Wang you to mang'eny ma ka scouting uti maber the grassroots you will get good players. Binti jotugo moko masani king'iyo ti i-admire ma king'iyo tino ni magi to nyalo dhi mabor e Kenya ka sani. Sani kendi after Lunga left. I can actually okanya wacho ni en mane anyalo na wish gi akone giteme maber kabisa gitem ineno to gimopong en ga discipline giteme maber kabisa mondo scouts mako tima onegi but problem wangu kendo sani endi okene wach siasa gibiro ga mang'eny. No one got Super Sports. Super Sports was showing all the matches live. Matches neginyiso live. Kuro scouts mauko nenti mango. Then yalo neno. To sani kuro sports onge matches mabiro shown live but can be seen throughout all the world. Manu mingine chako duwa piny man cause of politics. Yes. King'iyo football my region ka. Tichaki idhi pimo gi adhula magore Kenya kaeri. En pogruok mane mantie king'iyo kata mana timbe kaka Yanga giri kocha chande. En pogruok mane minyalo wacho ni nitiere e kind kaka adhula igoyo kata kaka itaye. Nikech gima seneno siasa kaeri ni gima igoyo papcha to gima timore kata boardroom samoro opogre malich. Kiwacho kata Yanga sani endi tim kaka Yanga nigi ground mare, Yanga nigi a lot of facilities which belongs to the club. Koro fans magigo eko. You look at the club is doing so well financially and gigote, they're doing so well. Nikech income generating properties, activities. In an experience, no go to experience 87. King you make experience in here sani endi. Ginge clubhouse, ginge ground, ginge a lot of things makilo negi pesa. Mon team so mankagi kika nyalo bet maber negi ginyalo secure ground margi kira another activities makelo pesa to the club. Then koro gi mag fans giki. Tibo neno ka club will perform very well kata on the ground. To fans wacha ni fans kae ngini kidhi kata mana pinje maoko. King'iyo kata mana timbe moko matindo
tiyudo ka timbegi nigi joheragi magin jokanyo bende. Tini ok gin agina johera mapamo sama tim tugo to pesa gibe gitimo nade? Gigolo. Be gigolo to gikete tim. Ang' nwatim nadi mondo wachop kama koro fans kata johera mag tim kaka mar Kogalo kae. Nyalo chopo kama koro gin bende gisiro club e yo maber makoro club bende nitie gi teko financially teko ma kata ka koro gidwa timo gimoro to gitimo kata ka gidwa dongo club e yo moro mopogore to gin gi omuom moromo. Kinyalo wacho tim mar ichiwo example ka tim mar Kogalo. Amba bichiwo tim mar Kogalo nendo. In fact fans mar Kogalo e Kenya gine fans magole pesa kende maber malich. Ma Kogalo kwamo kawuono ni ok inyal dhi gi ndege kamoro to luong fans biro golo pesa. An gima paro ni onego bed accountability gi transparency. Gik moko ariyo kende. Fans gigolo pesa e club nitie maybe pesa moko wuok kama nendo. Aparo ni kwano okawacho ni onge but awacho ni kantiere accountability gi transparency e ginego eko. I think timbe waka biro bet maber. Awinjo kiwacho gimoro ka penji mos kapok wachako go mbaka tiwacho na ni yande un Uganda. Wan Uganda, yes. Iwacho ni legends. Teni joma ne tugo chon to pod gintie. Pimno ni mano to chal nadi adhula ma igo sani en man. Igo ga pile koso mana ka wacho wuo kaka legends kamano kositimo nang. Legends train ga. Kamintie just to keep fit gi train ga. Koro Uganda no bet mudo ko paro ni jok mano go adhula ga chon. Kisigo mpira miweyo. To ndalo moko nigocho gi ng'ato ko kata Kenya kucho. Ok ni chak inene kendo to pod ongima. Koro paro mono biro kendo ni at least onego beni wang'ere ng'ani mano gocho gen tiere odhi nadi then wabiro gi weche mang'eny kendo ni to koro makoro un legends kama indi to iyudo ka mos betimre Kenya gi Uganda gimbe gino ngi kony mag gisebedo ka ginwang'o ichala gi kony be koro mancho jo bet piny wacho ni watemo ng'iyane ka jok manogo mpira chon nyaro ko machiel gibet ga association margi ka bi jo bet ga association margi to association niendi biro ng'iyane ni okay wan wasego mpira mwatieko donge generation mabiro niendi kik bed kaka wan onego bed ni gibedo prepare ni ka ngitieko mpira rumo then ibo land on which ground again. Adwa tieko kodi gi wach moro ma ji mang'eny osebedo ka wacho ni e thur ka eri chal ka gima koro sani ji ohero adhula migo oko kucha cha molo adhula migo e thur ka. In kineno ka ojende mang'eny wuoyo mana weche mag Man U gi Arsenal gigo. En gima buogi kosi pani en gima ber. Ang'en wach nendo an mokwongo sani kama bete kaendi kaka Dawo ok awatch EPL. I don't watch EPL. Ok awatch EPL. Unless kono anga kamoro na bete kata ni achamo chai kata antie migago moro to mpira no dhi nyime tanyalo ng'iyo. Nikech ana support our local teams kaendi. I feel so bad ka ji obet nji ineno kata ni maybe Sofapaka gocho kata gi FC to maybe obedo Sean. Ng'ato afadhali dhi watch Chelsea kago jogi team moro amen. Nango neno. Onego obed wa support our local teams. Onego obed wa support our local teams. To gin gidhi kamano nikech gineno sani ni local teams gi ogidwar gine ni EPL maber. Kanyo ben ambo tama kabisa ang'o miyo ogi watch local football. Ami EPL magine. Kanyo ambo tama kabisa. Mano penjo mapani nyako wamed penjore. Kora ni mondo watiek kinyiso jothurwa wach mari mogik. In ng'amo se wuodhni, in ng'amo se miyo oganda nying. Makata ka jomoko winjo Peter Dawo to gipari to bende giparowa kaka joma nyikwa Ramogi Ajuang nikech kure mani wuoke. Kako ritieko kodgi kaeri. En wach mane mogik minyalo miyogi. En jip mane minyalo miyo kata obed jonyuol kata obed nyithindo gimoro manyalo konyogi seche makoro gineno kaka weche mag tuke dhi e piny ka to gi piny mangima.
Gimanya wacho e Ramogi kaendi en ni jonyuol ma jotuo ma nyithinde go adhula kik utamgi, yien weye go adhula. Sama go adhula niendi to be tem ing'i kata ni omakre kata gi somo moro matin. Kata kine go adhula kabisa to ikone ni nyaka otim ang'o, osome gimoro matin kata time gimoro maka adhula ni biro rumo. Kisimo kinya go adhula to kinya dhi that level. To kini somo kaendi. Lakini ko kichope that level, lakini go adhula ok kichope that level, then tie gimoro ma isomo kata na mechanic kata driving. Sama koro kata mpira no kidhi kuro kendo you can turn to gine moro. Then kendo sani football chudo sani endi, football en tich. Koro jok mago mpira te believe with discipline maber. Make sure sama inwang'o pesa manya sayo konyi inwang'o pesa cha manya pesa nikete kama matin invest geji mpira no kibigo nyaka chieng. Biro joko miwe mpira no endo koro iyude giminyalo tanto. Erokamano. Mana kamano nyakwara Ramogi wasebedo kwa twak kuom thuolo manok kende nikech mbaka to ok nyal rumo. To wasebedo kwa loso kaeri gi jadhula mang'ula, ji mang'eny ong'eye e piny mangima kaachiel kod Afrika kaeri, to pod entiere kaeri kendo en gi paro manyalo konyo oganda kata mana nyithindo ma kamoro nigi paro mar go adhula bende kaachiel kod jonyuolgi mabe omiyo puonj mangima. Kowacho ni yes, nyathini no nyalo mana go adhula no, to kik wiye wilie ni bang'e adhula dhi rumo. To timo ang'o koserumo. Erokamano Peter Dawo oloso kodwa kaeri kowacho na gik mangima kaka sewacho, mak mana ni kaka wago mbaka to kok iwinjo puonj to koro chal mana ka gima watimo nono. Koro erokamano kuom tudri kodwa. Ma en chenro mari mihero kabisa mabiro ni e Ramogi TV kaeri miluongo ni Duol, kendo nyaka juma manyien ka Nyasaye oritowa. Nyinga en Ageyo. Erokamano.